gi matin ne dakika 20 mar mondo mwatiek twak ma kama. Wang'e ni mathoth timore e pacho ka. Waloso ane kotenore kod public participation ahinya ahinya e kinde ma budget ibiro bed kisomo chieng' tarik 12 mano juma mabiro. Finance Bill mano ma higani bende osebed kichoko pach oganda kotenore koda mano motelo ne somo budget. Kata kamano kwan oganda mawuok oko mar mondo mi ochok pachgi kaluwore kod okang' ma kamano bende tin. Chieng' tich adek nochak ayanga kwang'iyo gwenge magwa ma kaluo nikech koro TV kata mana wang' jowi ma kama mulo ogandawa. Migori, oganda nok owuok oko kar romo margi, mano mar mondo mi chok pachgi kotenore kod Finance Bill. To ang'e ni seyo bende ne nitiere higa mokalo kaluwore koda paro mar chik mano mar higa mar 2024. Sheila, ang'e ni iwuok e county ma Migori. To ni kanye? Apani waketo focus mang'eny e county wa mar Migori. Anya wacho gik moko ariyo. Mokwongo kane wat, kane nitie public participation ka budget committee nobiro Migori kendo ne gin e TTC, an awuon nantie kanyo kendo turnout ne ber kabisa kane e sub counties wa aboro te. Mano biro nyoro ni kana wuoyo gi ji mang'eny dala, an awuon naonge, but kana wuoyo gi ji mang'eny dala ne giwacho ni awareness samoro nokotim maber kinyisogi kuma gidhiye gi sama gidhiye gi gima onego bed ni gitimo. Ing'e ni samoro wawacho ni wadwa timo public participation lakini ok waket infrastructure kata ok waket yore maber mondo oganda wa nyalo biro mondo gitim public participation nikech ji kia ni ka gibiro timo public participation mar finance bill samoro king'iyo kata information mane imiyogi daher ni mbele wabede kata gi leaflet kata gimoro matin mondiki e dhok ma ji te nyalo winjo kaka Migori wan gi dhok mang'eny. Migori wan gi Jokuria, wan gi Joluo, wan gi jo Luya community bende nitie. Kane nyalo bedo leaflet kata gimoro matin ma ka ji pok obiro ni gitimo public participation, wa sensitize ogandawa ni nitie gima bobiro miluongo ni finance bill, kamae kaka iwuoye to kamae kaka gima gitimo. To ka waketo aketa public participation ni en box moro madwa check ni nwatimo public participation to ji odich kae, ji nigi tijegi mang'eny ma gitimo. Koro kik une ni jo Migori County nokowuok oko ni gibiro timo Acha acha kuom ranyisi Migori, nikech Migori no bende manochak godo kanichako public participation Kamano. mar finance bill notim Migori gi Busia chieng' tich ariyo. Odiochieng' manyoro mane